Chenro en twak rowere, arwaki ni machiegni janeno mar Lolwe TV, ka bende odiochieng' ma kawuono wan kod wendo e studio, ma bende wadhi wacho godo mathoth to kod rowere maneno wa odiochieng' ma kawuono, ka thuon wach ma wan godo en youth and agriculture kata weche mag pur e kind rowere. Abro rwako wendo ma kawuono wan godo e studio, onyiswa nyinge, kumoae, kachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni king'iyo kamera. Erokamano Pauline. An gi nyinga iluonga ni David Juma Otiro. Ang'ama nyuola dho nam, kamoro miluongo ni Kanam. Kanam ni e West Karachuonyo Ward, Karachuonyo Sub County, e Homa Bay County. E sama wuoyo kodi ni, an dak Kisumu, an johala ma Kisumu ka. Erokamano. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV, joneno mag twak rowere, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni David Juma Otiro. Mana kaka onyiso ni en ja ohala ma bende odak e boma kama Kisumu, an jata chenro mar Pauline Oyudo, arwako ni machiegni. David, mana kwa dhi mbele, inyalo nyisa ni en business mane ama business mane mitimo e gwenge ma Kisumu kae? Erokamano Pauline. An e Kisumu ka, mana kaka asewacho ni an ja ohala. Atimo ohala mang'eny. Chiel kuom ohala matimo, atimo supplies. I'm a general supplier. Supply institutions, machalo kaka school, hospitals, supply stationery and food stuff. Yes. Okay. David, mana kwa dhi mbele, thuon wach ma kawuono wadwa wuo en youth and agriculture. Ang'o ming'eyo kuom agriculture ama ang'o ming'eyo kuom pur kwa chako? Adawacho ni pur kata agriculture en gima duong'. Oganda osega kawoga ni pur kende en nakawo kweru tidhi gi puodho tipuro kama. But adawacho ni pur oting'o crop farming, pur oting'o pidho rech, pur oting'o pig farming, pur oting'o nyaka poultry farming. Koro pur is a very wide activity ma oganda wa timo. Yes. To inyalo nyisa ni ng'ato kapok ochako pur maybe mar rech, mar gige puodho, ang'o gini monego ng'ato ong'e kapok ochako pur mar gimoro amora? Achiel, e gimoro amora mitimo e kit ngimani kaka dhano, nyaka ibed gi objectives magi midwaro ni mondo achieve, goals magi. Omiyo ka ng'ato pok ochako pur, nyaka bed ong'eyo ni to ang'o momiyo odwa donjo pur. Jowa donjo pur gi yore mopogore opogore. Ng'ato nyalo donjo pur ni odwa mana gima ochamo, ng'ato nyalo donjo pur ni odwa time mar ohala. And therefore kidwa donjo pur nyaka ing'e ni to be in gi resources machalo kaka lowo midwa puro. To en lowo machal nade? To lobni ka en lowo maber onyalo chiego ang'o? Ing'e ni ok inyal dhi e chuodho mahero ni dhi pidho bando. Koro nyaka ikuong ing'e ni to lobni en lowo machal nade tidwa pidhi ang'o. Nyaka ikuong ing'e ni to bin gi resources machalo kaka the knowledge mar required gi gima idwa puro. Bin gi expertise, knowledge ma oromi ma kata kopo ni pest odonjo ni e puodho tinyalo control gi yedhe madwarore. Nyaka ing'e ni to the kind of products midwa puro ni market ne ni kanye. Mano gima osehinyo oganda wa mang'eny kuom pur. Nyocha winjo ka jopur ma joand dhok, joand bucha masiaya goko ke radio ne kami ginyalo yude kata mana pig magi ng'ade bucha onge. Mano nyisowa ni kare oganda wa kare pod ok odonje e pure moko ma benefit us kaka mang'eno. Ineno kaka Mheshimiwa Ruto kipenje kuma oyude billions of money tibo miyo ko nyisi ni en japith mar gwen. And kineno tino ko pidhe in large number. And emomiyo awacho ni kapok ichako pur to nyaka ing'e ni tidwa puro ang'o, tidwa gikone kanye, to dwa konyi nang'o. Yes. David, nitiere samoro nitiere ndalo mani dongo ama ndalo machon kane pod itin. Nitiere gik ma samoro neneno ka jonyuolni ama gik mane tie neighborhood mopogore gi sani. Ipa nang'o miyo gigo chon ne nitie to sani king'iyo gi sana to onge, to gionge? Kata mana sama wuoyo kodi ni
nitiere buya moro ma obiro thurwa. Wan chon thurwa na wan gi buya moro mathindo thindo magik ka. To sani nitie buya moro modongo mogik ku. Kaka wan wanene kaka joma onge gi kaka jo wanene joma onge gi knowledge. Nitiere time mane wadonjo pur mitero godo bando, mitero godo bel Kitale ka Kenya Seed. Sechego jo Kenya Seed ne kelonwa ga fertilizer moro. And bang fertilizer no noyudo ka koro wayudo buya manyien. And jowa koro ne paro, my research is still ongoing. Jowa ne paro ni fertilizer manokelno emomiyo koro buya masani olal. Mar ariyo, sani king'iyo kendo nitiere buya moro malak mostly odak ewi achak, mafua mar achak ni. Omiyo onego mafua mar achak. Koro buche gi gin gik mosebiro, seeds gi, weeds gi gin gik mosebiro manyien masani kendo wayudo ka miyo kata mana production mag crops wa ok timre yo makare. Nitiere ga buche moko mane wan godo chon mane beyo ga sana. Keche sani kisebiro to gine gilakelo to gimiyo lo bedo mang'ich. But sama wuoyo kodi kani buche gi onge. Waparo na chiel climatic condition, weather bende sani lokore. Koro miyo go sani buche go sani lal. To sani buche moko biro manyien. Moko ok beyo gi gine mar pur. Gi tit pur mwapuro. Ningeche moko dhi lak ewi ginewa. And again, jowa beyo chako weyo the kind of pur moko mano puro chon. Jowa samoro nitie ng'at ma en pudha achiel nochako pure bando chakre 1996 nyaka ka en bando ok loke. Omiyo wanyiso gandawa ni sami puro bando to dwani ipure kata to yoka sichake loko ipure kata mana puro machielo. Kata kipuro bando to ibando kanyo bipuri oganda. Ibiro ka kata ibando kanyo bipure ng'or. Kata ibando kanyo bipidhe njugu. Koro wayudo ka njugu gi these other things kelo medo lo bedo gi manyiwa. Medo lo bedo gi manyiwa. Kaso koro watimo crop rotation. The moment watimo the crop rotation to wayudo ka puothe wa bedo gi manyiwa. Bedo gi manyiwa. Kaso koro wabedo gi chiemo makare. Kamano. David, adwa ni mondo wadog chien matin. Seche moko iyudo ni ng'ato, okay, in personally kaka maybe japur, iyudo ni nitiere season moro mar pur kata mar komo. Iyudo ka season ni ng'ato eno beta sama champ jowetegi osechopo ata level moro en korko chako pur. Ipani ang'o minyalo nyiso ng'at machalo kamano? Achiel, adwa nyisi ni mano bende samoro be ograch. Ningeche pur nyaka bed gi timing. An ng'eni chon kane adhi e school ne apuro ga bende kata dala. Ne wakuongo time ng'ato ka en ndalo mopuro alot to wakuongo waweyo ng'ano puro alot kano ko chiegni ng'wedo alode an koka pidho alot. Nikech adwaro ni mondo mi sama alot gi go rumo an koka mana nigi chiro. To samoro be kaka koro for business kwa puro wan te chien to wadhi lose market. Ko yudo ni in 1 month nitiere chiemo then bang'e no kendo koro ji onge. But nitiere seche moko makoro ng'ato time koth. Ma koth emidwa purgo. Mano nyaka oganda wang'e ni kaka koro sani sama wuoyo kodi kani jipuro. Oganda ma nyaka koro ng'e ni onge puodho monego bed ni koro waweyo ma ok opur. Ma ka wan gi good governor, ka wan gi government maber moya from the provincial administration. Ing'eni provincial administration machon ni yudo ka ndalo pur kama to barasa ka barasa ilando ne ji opur
liel ka liel ilando ne ji, kamoro amora ma jorat ilando ne ji. Omiyo jowagi nyaka oket negi awareness ni kaka koro sani ma dhano puro ni, mondo omi oganda obed gi chiemo makare, ji te nyaka koro puothego pur. In future, kata mana the government onego bed ni koro come in. Nitiere puothe moko manindo nikech wuon gi onge gi uwezo, onge gi resources manyalo miyo gipur. The government nyalo come in ma ginyalo chako ka giketo gi extension officers. Ido ka inyalo keto ni every location kata every ward there is an extension officer. These extension officers ng'eyo gimomiyo oganda koth chwe to puothe obedo mok pur. Some extension officer osebedo machiegni gi oganda, to ka giseng'eyo all these things, ka ging'eyo ni it is a problem and resources, to the government nyalo golo pesa tigolo tipuro nego jogi. Then bang' ka puodho osechiek to nitiere percentage madok, tibiro yudo ka with time wabiro bedo gi store marwa mar chiemo. Ward ka ward kata mana county ka county wan ga very big store mar chiemo. Chon igni machon ne nitiere ga stores mag cham and stores mag pamba. I am telling you today, kidhi stores go ibiro yudo kolele ema nitiere. Ma nyisi ni oganda wa oweyo tich matek mar pur. To sani ema dhiar new tech, chon ne ji puro mana gi lwedo to kod dhok. Tindi tingni mag puro ng'eny monego bed ni sani wan gi chiemo. Omiyo the government advice ni mondo mi through the extension officers giti get extension officer ni gi provincial administration on the lower ground, gi meet the farmers. Then farmers giloso kata mana their own sacco. Kata mana cooperative mag gi. Erokamano David. Kano ka sama janeno mar Lolwe TV wabiro e tielo mokwongo, tiek mar tielo mokwongo, chenro en twak rowere ka wendo aparo ni kendo mag wan godo e studio iluongo ni David Atiro, komiwa puonj makare kaloro kod weche go mag pur kata agriculture. Wabro dhi e yweyo kik idhi mabor. Kendo janeno mar Lolwe TV tielo mar ariyo, chenro en twak rowere ne ng'ano ma samoro ne onge machiegni kod TV mare. Aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni David Juma Atiro, ma bende en expert kata jalony e weche go mag pur, ka bende opuonjo rowere gigo monego ging'e kapok gichako pur. Arwaki kendo ni machiegni David. David, seche moko inyalo yudo ni rawera moro odhi e college mosomo weche mag pur gi adiera, dala gi kucho lo nitie maduong', tiyudo ka rawera ni obet piny, okia gimo onego tim. Ipani ang'o marach rawera ni, kata ang'o monego nyis rawera ni, kata ang'o ma rawera ni samoro lak? Erokamano Pauline. Gino letne ningeche jowagi rawere mang'eny pod believe itij andika. Eyudo ka on the same note sani ng'ato timo agriculture kata to the higher level, timo kata general agriculture. Then iyudo ni ng'ato manyo tich mar bedo farm manager, to en bende en gi farm dalagi monyalo dhi bedo ne, onyalo dhi manage that farm. Nikech nying mana mar ni no ndike ochamo salary ni en farm manager. I am telling you ni jowa kata yawuotwa matindo pod ok ong'eyo ber pur, kata perception margi mar pur emosebedo marach. There is a perception ni pur en mana mar chiemo kende. Jowa ok ong'eyo ni pur en bende en ohala, kata pur bende en gima kelo pesa. Omiyo nyaka yawuotwa matindo ng'e, kata nyiwa matindo ng'e ni pur bende en tich manyalo kelo pesa, kendo en tich ma in owuon ibiro ng'iyo kaka ibiro neno organizations mang'eny kata NGOs mang'eny kata organization kaka Monsanto
mago institutions ma deal gi farming gi farm products. Yawuotwa kata nyuwa matindo onego ng'e ni ni pur bende en tich makiketo mari owuon ma ine mitimo ka in gi puodho to in bende nyalo dhi mabor. Adwa nyisi I know of a friend mane wan gi school manotimo general agriculture. En friend kende en jadalawa. Sama wuoyo kodi ni otimo tich mar pur en owuon. Odak Kisumu ka to puro Sori, to puro Ndhiwa, to puro e dho wath Nyamasaria ka. To en gi puothe madongo. Such people watemo ga wuoyo ga kode mondo mi team capacity building ne wetegi mane beno somo godo ma pod wuotho gi papers ni nyaka many mana tich mar andika. Nyaka wanyis jowa ni pur makawuono odhi digital. King'iyo kata mana institutions ma wan godo around kaka KMTC, high schools gi jogi timo chamo chiemo moya e puodho. To in samoro ng'ato keti ni in farm manager. Tini manage ne farm to ibende in gi farm dalau minyalo dhi kata dhonam. An kaka an aya dhonam. But I am telling you ni an kan kata kanda polling kata kandala kane andala kana somo. And my home to dhonam and a distance of around 100 meters. An galot gi nyanya. Achako kapod na somo. Alota gi nyanya no every Saturday ka ukadhi school kata kana ne primary weekends kaya school odhiambo kanye maolepi kan tie dala kanye maolepi. And I was getting a lot of money every weekend. And yawuoto matindo mosomo gigi nyaka tim agriculture ni gini ngeni agriculture tira agriculture and art. Agriculture and science. Agriculture and art en kor odhi tim yo wuon. Odonji puodho wuon to time. Kata kose dhi mbele to oywayo jok mamoko. Koro en koro otime as and science. Ong'ia ma bedo kama koro manage. Koponi nying mar bedo farm manager mamoro gi. Koro gilos margi mondo mi gibed farm manager. Mondo gi manage. Yes. David, inyalo nyiso yore minyal tigo do mondo youths obed motivated e timo agriculture. Gin yore mage ma government onego tigo do kata county government if we leave alone national government. Achiel na wacho ni mondo mi county government ondiki extension officers. County government kosendiko extension officers mowuok mobiro from county to the location level. To the ward level. These extension officers biro ng'iyo kaka jowagi timo timo weche mag pur. Then ipuonjogi itimo ne gimiluongo ni capacity building. These extension officers bende kaber to gibedo yawuot county ka nyithindo to jende mosomo gigi ka to gitimo gini practice ka jowagi neno to gitimo ne jowagi. Mar ariyo onego beni government ng'iyo lope maonge ti lope moko mapajin. Samoro ok purgi ningeche ok gin fertile. Samoro bende ok purgi ningeche resources onge. Ka there is no resources, the government kelo resource. Nikech ngeni agriculture is the backbone mar economy mag developing countries. And ka agriculture government okaw ma serious to ok obila chiemo. Kata sani makoro corona nego jini. Ka wan jok michimi maber manigi iwacho ni jok manigi immune system, jok manigi low immune system. Low immune system is samoro kelo mana nikech lack of diet. A balanced diet. Kopo ni jo wanigi balanced diet makare to wanyalo kata mana chwadore kod tuo. Koro miyo the government onego beni mar ariyo kaka madwarore fertilizer. The government miyo japiny fertilizer. Then onego omanyne market. Onego watbed gi ambassadors mamanyo market. Ibo yudo ka
ndalo moko ka koth chwe mang'eny to chiemo moko koro kethore aketha nikech kuma inyalo tere onge. Koro miyo kwa identify ni area ni nas nyalo time maber. To ndalo ma nas no ng'eny to wan gi kuma wanyalo kete nas. Ka wamanyo factory, ka waloso factories mamagwa to wan gi resources go, then kuonde go wadhi kete. Another thing, wawacho ni agriculture is very wide. Ne wacho kata mana lupo. Jowa pok ong'eyo loso manage fish farming maber. To wan emwayae along the lake. Omiyo sani bende king'eyo rech rume nam. King'iyo kit chon, wan chon rech mane noluongo ni pocho. Pocho mane jonyuol yanwa godo nam. Ne en rech ma inano ka moko ne nyalo yi. Mano mana pocho mani luongo mani miya ni idhi cham. Sani gini koro onge. Omiyo rech sani rume nam. Onego bed ni the government nyiso jowa the new technologies ma sani nyal purgo, sani nyalo pidho kata mana rech. Omiyo sani ka rech rume nam to wan bende ibedo ka sani koro your central gini timo fish farming makoro chalo gi makoro gine makoro kunde makoro nam nitiere. And that's why ibedo ka sani along the lake the fish is too expensive. Maloyo kata kaka kunde magine onge because of fish farming. And again, projects kaka naneno the first time mar His Excellency the Governor ma Homa Bay County Secretary Naweti nobiro gi method moro ni hatcheries. Akia ni gino nochakore gi kanye, akia kuma nodhiye, akia kaka norumo, akia kaka ni hatcheries go dhiye. Omiyo jowa, the government should take this business serious. Ok gikawo gima serious. Samoro gitimo for formality. Omiyo the government kosekawo gigi serious, then gimiyowa the necessary support. Gima wachogo to agriculture biro timo maber. Erokamano David. Chieng' kucho wacho ni ndalo mani ne high school ne in gi puodho moro matin e dho nam. Mani pidhe alot kod nyanya. Ma fulo ni seche mane itimo kama nitiere expenses moko mane ing'ado ne jonyuol donge. Koro on that note inyalo nyisowa ni en ber mane ma youth yudo sama o involve in agriculture. Adwa nyisi Lilian Pauline ne youths modern agriculture you cannot compare with anybody kata mondiki a sector mane in agriculture. Kanyalo go kwan ni at that time, that is now almost 15 years back, every weekend, that is every Saturday, nangweto kanen nyanya to kanen a lot nangwede once in a week. Mane nga Saturday nanyalo ngwedo 1000 no abuso ne minema na mabuso lokol giwaru kuomwa every Saturday ansa paga chiel asedhi e puodho angwedo a lot nyanya bang 3 months nyanya no sechiek ibiro kata ka nyanya at that time no uso nyanya ndo nyanya crates kia siling 100 kana puro mana kama na tia gi lweta mana ka pura gi lweta tado gi lweta taomo pi timo pi gi ndoo period to waole at that time to ka puro nyanya kamano to in 3 months ne an kata mana gi 60,000 that tells you ni in a month I'll get 20,000. I was close to one of my primary school teachers. At that time, the salary scale was around 7,000 monthly. Then, if you do that calculation, in my farming, I was earning more than he was earning, and I was still a student. Adwa nyisi ni yawuotwa matindo kodonjo business sani, pod gin gi enough energy, pod gin gi enough knowledge, pod gi paro gi think matut. Wadhi bedo gi a lot of money. Omiyo jowa nyaka take agriculture as also a business. Kagi kawe as a business, mae bende en gima gikonyore godo ngima gi. Kaka magi yudo godo their daily bread,
ginyalo yudo godo pesa mag gi owuon, then they will take it positive. Adwa nyisi ni agriculture has money. Mana kaka awacho ni expenses mana dhiye mokwongo ne tin nikech mostly natiyo gi ngufuna, but nanyiew kodhi seeds, nanyiew kodhi. That time ne wan gi types ariyo mag nyanya man waru tiyo go, iluongo ni Kaljei and Manimeka. As the term suggests, Manimeka, it was very good for business purposes. Kaljei ni bende ne ber, lakini not as Manimeka. Koro nwanyiew seeds, mago expensive. But that time, sachets moro manero moga kama gedwata kamae was around 50 shillings. Sachet mar seeds. Sachets bar seed was around 50 shillings. Then na spend another 60. Mar nyiew yath. Newsidol masani ni manno ka newsidol ma jitiyo godo sani ni. David, adwa ningi kamera kacha sama yo wangwa, time waonge godo. Adwa ni mondi advice youth ma obet piny ne ni masamoro no chako agriculture no boneno ka oktere maber, chako wala oktere maber. Puodho en gi all that energy mondo mi oendeleza opur puodho no kata mondo bed farm manager kaka ni wacho. Advice mane mimi rawera machal kamano manini sani. Erokamano Pauline. Kawa we wach mar agriculture. Wanyalo wuoye kata nyaka chieng' podhi ma piny yawre ma piny chak podhi. Tadwa nyiso oganda wa. And sana oganda matindo ma waluongo gi youths. Ne agriculture is one of the best employment ma wanyalo bedo godo kata mar self-employment ma wanyalo bedo godo andikore go kendo owuon. Nyaka owetewa kata nyimenewa matindo ka owala kaka tich maduong'. Achiel nyaka wang'e ni kwa puro to wajudo natural resources mang'eny ma advantage on our side. Ndalo ma koth chwe we utilize pi ma Nyasaye omiyowa nono. Ndalo ma chieng' rieny wanyalo tiyo gi generator kata jok mani around irrigation kaka joma oloch kimira. Unyalo tiyo gi gik machal kamago. Adwa nyiso oganda wa mag joma tindo ni the perception ma wan godo mar ni agriculture en mana mar chiemo kende nyaka wagol. Nyaka wang'e ni agriculture en employment, kendo ndiko oganda mang'eny, kendo oganda mang'eny survive godo, kendo oganda mang'eny dhi godo mabor. Nyaka wakaw agriculture kaka gima ka ok watimo to ok wanyal bedo gi security mar chiemo. Agriculture konyowa nyaka e food security. Oganda wa nyaka bed gi chiemo eka ngima wabedo jok makare. An ndalo mana tin mana puro kapod ni isiemo na puodho, ne an gi wuon mamoro ma bachoge or gi wuon waluongo ni Samuel Otieno the late. Nonyisowa ni wan kano wase e puodho to nwarudho lwetwa maler, jal matiewa nwarudho maler. To nyisowa ni nyako ma serious biro weyi ningeche wuoyi ma yo ma lwete yo mahinya mano nyisi ni ok in jatich matek. Omiyo yawuotwa nyaka bed jogo matiyo matek. Kaso kawa agriculture ma serious. Erokamano David. Janeno mar Lolo TV mana kaka winjo puonj makare kaluwore kod wechego mag pur, gigo monego rawera kata ng'atno madwa donjo puro tim. Koa kuom wendo ma kawuono ne wan godo e studio miluongo ni David Juma Otiro. Mano ema kelo giko mar twak rowere odiechieng' ma kawuono. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Oriti uru masani.